Piny Kenya William Ruto osingo mar keto tekre ne duto e chopo lek mar Prime Minister mosenindo Raila Odinga mar keto piny Kenya e kind pinje mosedongore. Chenro ma kamago gin jiwo nyak mar chiemo kod yaro nyalo mar loso mwandu magi owacho kinde mane otwak e nyasi mar madaraka mar Mashujaa ma higani. Jafwambo mara Chris Owino nigi ler. Rumbi mar kuyo kalure kod tho mar Prime Minister machon mar Kenya mosenindo Raila Odinga odhime kod umo piny Kenya. E alap ma ithoko e kaunti ma Kitui e kinde nyasi mag Mashujaa, jatend piny William Ruto oyango ni piny owacho mare biro timo duto manyalore e bwo wang' chieng' mar chopo lek mag Raila Odinga mar keto piny Kenya e rang'iny mar pinje mosedongore. Ruto oyawo chunye kendo wacho ni mor mar Raila Odinga ne en keto piny Kenya kiwanga achiel kod mbesene mane gichako go ng'wech kaka Singapore kaachiel kod Malaysia. If Kenya is to attain first world status within our lifetime, as it must, we should set for ourselves daring, audacious goals and pursue them with unwavering focus. Kalore gi mano, jatend piny osingo ni sirikal dhi kunyo yewni madongo 50 e chenro mar yaro dero mar chiemo kokalo e kuoyo pi e puothe madongo mag cham ma ok rito mana koth. Ruto wacho ni okang' ma kamano dhi miyo piny Kenya chiemo moromo kendo tieko wach mar tiyo gi omena mathoth e nyiewo chiemo kowuok e pinje maoko. Tuwache kuagiza vyakula kutoka nje. Inawezekana tuzalishe chakula ya kutosha Kenya. Tunatumia zaidi ya bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka nje. Ni lazima sasa tuwe na pesa ya kutengeneza dams ama mabwawa ya maji 50, yale yanaitwa mega dams, ndio tuweze kuzalisha chakula kutokana na kunyunyiza maji mashamba yetu. Ruto bende odhi nyime kod goyo debe ne chenro mar chugo omenda makore lach mar gero apeyni, kongo paw ndeke manyasani kaachiel gi tieko gedo mar reru manyasani kowuok Naivasha kokalo Kisumu nyaka Malaba. Late Raila Odinga told us you cannot be a progressive first world country without first world infrastructure. We need to do more roads. That's why I've said we need to do 10,000 kilometers of tarmac. We need to do more dualing of roads. We need to do our airports. We need to do infrastructure that is going to support the progress and the prosperity of our nation. Sekta mar thedho mwandu e chenro mar chugo thuolo mag tijene rowere kaachiel gi bero sekta mar stima pacho kae ema dhi tieko chenro 4 madito magolo piny Kenya e todo mar dhier. To generate more energy, we cannot industrialize. We cannot be a manufacturing country if we have only 2,300 megawatts of energy. We need to generate, at the minimum, 10,000 megawatts so that we can power our industries, we can power our agro-processing and value addition, and create products that we are going to export to the markets that we have already negotiated. Jatend piny wacho ni chenro makamago mar tero piny Kenya mbele inyalo mana keto e tim ka Kenya obedo kod jotelo kaka mosenindo Raila Odinga mane oketo piny Kenya mbele molo gik moko duto ma ok josiasa manyanyo siasa mag akwede ogro kaachiel kod sigu. I am asking political leaders from across Kenya that we hem in together, we rally together and lift this nation. Kenya is ripe for transitioning from a third world country to a first world country because we have what it takes and we have the resources that will lift this country forward. Jatend piny William Ruto onyiso jotelo mapacho kae ni okende mar dhialo ogai mar ODM mosenindo Raila Odinga en weyo siasa mag akwede mag dho udi kendo keto jo Kenya duto kanyakla. Chris Owino, Ramogi TV, Idhokwe Stadium, Kitui County.